Rongo jongo dogo kende okang mar ariyo dakika hos kada ngwen tok sa ariyo mano mar okinya ngene koro gisane wanyalo bedo ni wadong mana gi dakika 20 mano mar dhiro tok mar okang mar ariyo nyaka bende koro walosi mine he siasa wang'ino ntiere gi jotelo mago mag mine ma bende osemako kidienje mopogore opogore he siasa gin gisebedo ka gichodo tije mag e yo makare kata gisebedo ka gichwalo nade kikati ni gichwalo yo makare to seyo samoro nitiere ni mine ok osebedo katia hinya mine moyier ma bende omako lemo mopogore opogore gin dongruoge mage ma bende gisebedo ka gichwalo to motelo ne higa mar 2027 mine bende ikwayo mar mondo mi owuog oko karomre margi mano mar laro kombe mopogore opogore kene gide chid nade mage ma bende mine osebedo ka kadhe e paw siasa ng'en kapok odonjo tok makamano recho na ng'adi kanwa ka yo matin paro ni wi poko wil gi paro mane chwal inyalo na kae gi kanyo erokamano ewa wuoye wach mane obedo raise gi Osuri I think from Dandora ni to waparo nang'o kaka jo ODM to adwaro nyiso jo neno wa jo party magwa kata jo madigomb donje party ni party pod ongirore it means it's strong mongirore yes party pod and very strong ni kwa neno kaka jatendwa masani daktari tayowa kwa neno kaka chair bende support kendo tayowa gi leaders magwa duto to nitie gima they keep emphasizing ni the next primary that is kumidhi yiere jotelo madhi gi flag mag ODM ni dhi bedo a very credible transparent and very fair nomination omiyo kik wabed gi luoro ahinya ni to dhi timre nadi kalure gi ODM wang'eyo ma seche moko gimoro nosetimre boardroom to ibiro